gimoro kae ka joma tindo gi penjo jaduong' Migosi Orengo. Mago jenzi. Ne gavana wadwa ni nyiswa nyocha yudo fire truck madhi 1.9 million in terms of dollars from Canada. Wadwa ni nyiswa kaka gino biro. Gin joma dwa nwang'o contract kose gin joma miwa miya to ka gimiwa to gino reduce budget ni marom nade. You understand? Ing'en ti gima warango akaendi to pok wawinjo ka chiemo ro budget olos. Onge sama no los budget ni mowacho ni kawuono to budget ne wa estimate Siaya ne 9.4 billion to pesa makama to nja jomoko miwa in terms of knowledge daktari nyalo biro bichieth nono manone obeni chulo oko chulgi gitiyo nono okel ni gi yen okel parts ma ngane ne jaloso wadwa wacho to mago kuberi ga factored in their budget even no ka gi kuberi reflected kena ne ka gindiko kane jatelo no dhi India to nitie agricultural investment opportunities from India mano wago kanyo mano be jogo dwano ng'e gidwaro no mondo ging'e wach ma stadium ma wuoye kane aneno ka gidwaro mondo ging'e list mar joma timo tenda higa ma 2023 kendo mar higa ma 2024 kendo giwacho ni kambi moro ka milion 9 logistic gin bende gidwa ng'e nikech en associated county secretary ka koro ndiki office to indo kendo yawo kambi ni moro to into the advertise ang'o mi ketho pesa mag gaset to iso profile gini nine mede yudo. You understand? Ineno gik bilago koro gimiwa gimilon double expenses emomiyo as much as ani waluongo no president ogol cabinet mare kaka Siaya tapano nego Migosi Orengo will joge million minister CECs gitimo totally nothing keche na wacho gimoro kani studio apano moro kamo kaka Siaya one cash crop ma inyalo kwano kuomwa en niang' ma bende niang' ipidho joma Ugenya mang'eny kod joma lower belt ma Ugenya go gonja ema niang' ng'eny gi game to waonge cash crop Dominion aneno ka jogi ndiko kadwa no ng'e ni no bedo nade to ere ka kochal Dominion onego another product en sani onindo to ibro nwango ni Siaya wan koro waonge gi ma evolving ma inyalo miyowa keth pesa wan gi leaders ma think mana kaka ndara manyo panyoro nyaka duog bopa iwinja to bende kidhi gigi tino ka gin double claims constituency claim ni no waketo million parka county bende claim ni wan mo keto million parka mano timore mang'eny in constituencies ma wadala kodi nwango kan tie kaka jogi yudo pesa ni yo moko wawinj maber iwinja magi gik motimo corruption nitie problem ka jois kaka wan joma timo intelligence problem mar counties biro na rumo ka wachako julo ji osara punctual ni type predict wachulo msara nikech penjorie sama msara biro ngani claim dweche auchiel tichule dweche adek o sustain ga nyawadi o sustain ga ode na adi kumigini dweche auchiel kendo kana yudo msara ngeche ndi revenue magi wacho no ngene ma joka choko ga koro giwinje gi johala in baba iduogo ibro nwango yo matin adan thol mi twe ndarani thol moro mi ne jo county twe ndarani abine na vyako mari sit ma onde oken ma county government olos ngeche ni gidhi kitimo duplication mane chamo go jotelo ma chamo msara dwe kedwe ma wacho pok wachulo msara dwe cha auchiel mago areas ma governors wan go problem nitie gi milongo na head count amo mi ayie seche moko no bedo ngama jadier ber ng'ane kane dwa tiyo corruption governor Makisi